an achiel kuom duol ma bende Julius wuoke mano Kenya Tourist Coast Association. Julius kiwinja e kaunti ma Mombasa kanyo. Nyaka sani pok wawinjo kata mna duondu. Kinde ka kinde dine kata mna migepe mamoko. Dino no ka gisechako ng'anyo, samoro gisechuo nyaka oboke. Mano makweda. An pok aneno, ponono ni an ma pok aneno kaka Sharona. Keni in bende seneno kata mna oboke mora mora ma bende kwedo kang' makamano. Nikech bende wang'eni nengo mar SGR medre chakre Januar. Park fees bendo medre e kinde mamoko. Mafuta bende ka medre bende ang'eni kela chiedh nada. Hinya ne kembe ma bende Kevin gi Lange bende samoro nyalo bede. Anya na pachiko tende kod mano. Poka winjo ng'ur mora Julius. Erokamano Sharon. Wan kaka watiyoga as tourism association, one business membership organization. So gimwatimoga en watimo gimiluongo ni advocacy and lobbying. Advocacy gi lobbying mwatimo involve a lot of engagement. One of our tingo boke, one wadhi round table, we discuss, we agree, disagree, gik matimo kamago. Koro tek mondine kaka business organization kaka wan Kepsa Kato wane barabara go boke. Most of the time watimoga a lot of negotiation kod engagement. Marareo wasebet piny wasendiko ne waziri mokalo bene wawuoyogo wadhi bet piny e wach matimre airport SGR be wasewuoyo kodgi in a way informally, but wan ng'iyo kaka wanya wuoyo kodgi round table because king'iyo Kenya sani we survive a domestic market. COVID no puonjowa matek ni kara nyocha what treats jo mantie kae mopogore kara kae mantie pesa king'iyo tende sani kibiro Mombasa kae kata coast, the whole coast ibong'iyo nyocha nu watamu tang'iyo hotel 90% hotel manantie watamu, all of them negin jomo wuok Nairobi, moko wuok Kisumu nyaka Homa Bay nentie kanyo. Koro sani the golden goose in domestic market. Koro gimwatimo ni domestic and our locals affect nyaka industry. Kati ng'ado msach gi mang'eny, kati ng'ado taxes gi mang'eny, man affect industry. To kalure gi gima Kevin ne wachacha mar contracts. King'iyo most tour operators gisign ga contracts gi international travel agents earlier, maybe a year before. Ing'iyo kata inyayudo ni sani giseuso 2024. In fact, Kai government ne dwa biro gi changes, onego be no skip 1 year, maybe the 2025. Mondo eko bigi changes. Kata gik matimre park, aneno Masai Mara, the governor chiwo kinyi to loko gik moko. Most of them don't even understand kaka industry work. But he says sign contracts gi travel agents, and the AU regulations are very strict as a tour operator kata travel agent, local travel agent. He says sign contract to Kenya change. That means next year, most tour operators, they would asara maduong because one, park fee is malo, two, wabiro gigik ma other more taxes are not factored in a contract next year. So, most of the time, before Serikali will be these things, do any bid pay? We discuss with tourism stakeholders, and then they also understand kaka tourism work. And I still insist, Economic Council, my president, unego bedni cow this sector very seriously, looking here critically, so that any policy mabiro, any regulation mabiro, any increase mabiro taxes, gingi on effect mare industry chalnadi. Will it affect? How the affect? Is it something minya time progressively other years moko gregi sana? Kati eko mogi kangeni time bele mangen. Counties wa Makaluo nigi potential sana. Wana tiyo coast anan jo coast gero dia loketa kaya telo nigi tourism makai. But counties wa coast Nyanza nigi potential. Kingiyo Kisumu sani timo maber sana MICE meetings and conferences. Gi attract nyaka international conferences. Sama welo biro Kisumu mangencha, that means otende ma Kisumu opong pesantie Kisumu galwarane. Homa Bay nigi potential maber. Migori nigi potential. Siaya nigi potential.
But our jotendwa ma kaluo nyaka wake up mondo ng'e ni gini nyakelo pesa mang'eny kendo nyandiko ji mang'eny. Mondo kik wabed ni tourism wa en cultural event, ni wabo bedo gi cultural event mano watieko. And then even kata joma gindiko as professionals ma lead the sector, let them bring professionals. We have joma dongo man gi experience of oka in tourism. I would want to see jogi kantie governors kata mae gwengwa Siaya, Migori, Homa Bay tap into potential mondo jogi okonygi build the industry mondo industry no bed maber. Erokamano. Erokamano inya kuom paro makamana ka wan na ote mabende jopiny osebedo ka oro